Nyakora mga jonka moro mintiere oseromo kanyo saa 4 mano mar okinyi machiegni chenro en mar mbako romo matai nyinga Sharon Ng'o mana kaka juma ka juma nyakora mga jwangu diche maka wuone chenro mar mbako romo bendo eko ni weche maiye lach mokwongo abro bedo kami weche manyeni bedi gi ng'eyo ni piny Kenya huchiyo nade to gin weche mage mabende waluoni gi sani kopogore gi manyakora mga jwangu twak marwa okinyi maka wuono he chenro mano mar mbako romo wabro bedo kwa loso kotende kod budget ma ohiu mabende no pedhe e nyimod bura maduong' mapachoka mano juma mokalo budget nyakora mga jwang mano mar shilling trillion 4.8 kabende hano ka migao mopogore ne omigi keyo mabup moko kuom migao mabende no mi keyo mabup kaluwore koda budget makamano mano mar rikomenda mar higa mar 2026 oriwo kanyo migao mano mar somo migao mar arita migao mar thieth kod mano mar kongo apeini mabende duto te biro bedo ka yudo keyo mabup nyakora mga jwang kabende biro bedo ka lero ni matut kotendre kod fuk mano mar budget makamano mabende en shilling trillion 1 pok na migepe mopogore mabende biro bedo kwa twage nyakora mga jwang oriwo kanyo sirikal mamalo mabende no chune kanyo shilling trillion 2.8 ntiere od bura mabende no chune kanyo shilling billion 40.8 bad migao mar doho ne yudo kanyo shilling billion 30.4 counties magwa nyakora mga jwang bende no yudo kanyo shilling billion 420 ka bende ng'eni bende piny Kenya waikore ne yiero maduong' mano mar higa mar 2027 ekin thuolo mano mar dweche 15 mabiro nyakora mga jwang no ka IBC kanyo bende ochune gi shilling billion 24.97 koro adhi bedo koda jogo kwa bende lonye weche mag ochumi mano moriwo kanyo CPA George Magomba adhi bedo gi CPA Eric Odera kanyakla kod CPA Molena Chayo mabende wabiro bedo kwa nono godo budget ma ohiu mabende no pedhi nyimod bura mano mar higa mar 2026 kaka pile yoronwa ote lai mago temachuo karede ka uchiel nono mbi mago ganda bende yudo wa achiel kachiel parni weche manyien parni wabiro ni bende achiel kachiel kokalo he mbui magwa mago ganda yudo achiel kachiel mbui mar YouTube wantiere Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X anu wuon he yudo gi nying mar Sharon Ng'o e mbui ga maga duto te kok manyakora mga jwanga wabiro bedo kwa chako gi weche manyiena jodak mamadogo county mano matana river sani koro dak gi luoro toka ora Garissa lokondache kendo kelo sienyruok mar lo machiegni kod kama ji dake gino maketo ngimagi kama ng'aw kaluwore koda jodak go jotelo mabende negi yiero koso tiyo negi e yo mowinjore mabende omedo nyawo midhiero no ni mar omenda manoket mar geng'o masira no ne oter e chenro mamoko gidwaro mondo bad migao mochung' ne masiche mago ma apoya e county no ores gi mapiyo kapok koth ochako chue e gwenge makono. Hata kuna madam ambaye kwamba nyumba yake imebomoka, nyumba 4 yenye alikuwa anajisaidia naye imebomoka, yake ile alikuwa analala ndani imebomoka kwa sababu inasimama juu ya nini. Saa hii hivi tunaongea ile mali wapangaji walikuwa wanakaa imebidi atoe wapangaji ahamishie vyombo yake pale. Tulikuwa tunataka hii laga kwa sababu imeshageuza mkondo, maji haipiti kwa ile ambayo mali ilikuwa ikipita. Sasa tulikuwa tunataka sisi kama wakaaji ikuje ichimbwe katikati, maji yote elekezwe hapo katikati na kando ijengwe gabion. Sasa hizo gabions ndio sisi tulikuwa tunataka ikishajengwa tutapata kwamba maji itakuja ipate kupita kwa mkondo moja. Matatizo kubwa tuko nayo, kuna matapeli ndani ya madogo. Hii wanajiita viongozi, miradi ikipitishwa wanakuja kwa county, wanajaribu kubadilisha miradi kwa manufaa yao binafsi. Kwa hivyo sisi tumeomba serikali ya county itusaidie kwa haraka kwa hii mambo ya emergency. Lakini sasa hii mto tunataka ipasuliwe huko, hii mto iende mbali na hiyo njia. Saa hii imepata njia, hii mto itakuja kutubomoa madogo mzima hii. Jopuonj mag skunde mago mag junior secondary county Manande